nwatemo tudre gi our sectors from Kisumu, Homa Bay and Oyugis. Nywa winjore maber ni geche te mondo duogi maka joma nochiko itgi nyoro tapar no winjo ka nyaka jakoma Kisumu no lendo nyoro ni sekte jo geche te mondo wego duoge ndara. Kendo kauna par nitie pogruok matin gi nyoro kata gi nyocha ni onge gari totally to nikech ne ji pod luor nomiyo pod geche no chungi. Omiyo kano chopo nyoro geche no chako biro kadong to oda mane jo Kisumu golo mane oselandi nyoro wan kaka Migori County wan bende ni wasebedo piny ma wacho ni nyaka koro tikwi bedi kalore to kora mano bedo kelo tungni matin kwi kosebedo geche osechako biro kendo wan gi geche menap makata nyithindo pod uneno kage wan gadieri ni gibiro dhi skul duto monge mabiro rem. Atemo wuotho kang'iyo gi stage kacha no ka samoro kwan mag jopuonjre ano ka pod jo matatu manyo jopuonje mondo donji to kato ji ng'eny. Nyalo bedo ni kuonde moko jopuonje pok owuok mang'eny mar idho nyamburko moko kosang'o me kuonde moko manyo jowuoth to kato ji ng'eny. Kuonde moko nitie skul ma nyithindo pok owuok mang'eny kalore gi luoro. Then nitie kun moko maber nyithindgi biro chakre saa 8 kadhi mbele kucho. Mwang'e ni ka mbele kanyo nyithindo biro medre maonge nyathi mibiro many. Problem manitie ni kae obedo ga busy nikech en yo achiel kamiluongo ni Eldoret. En yo achiel ma geche ne nitie mana specific vehicle ma nyaka dhi kanyo. Wan geche kaka premium madhi Eldoret, wan gi geche malo kachacha mamoko ma bende nitie kar geche 4 kata 3 ma bende dhi Eldoret. Koro geche gi bet kok ng'eny ahinya. While other sectors to geche nitie kendo enough mabiro ting'o nyithindo kaka nywase nyoro ni geche nyaka dhi. Even kwa dhi Kiancha ni wasiwuotho nyaka kono mwaketo kwe kind lweny manene kind jowa gi jokocha kalore kora manyogo makoro wechego waseketo gi mopen makata sani kwine mane pod waloso kendo wane loso kwe mondo geche odhi duto te kun maginyalo dhi nyithindo dhi skul go te kalore nitie nyithiwa ma bende somo Kiancha Kuria kono to nitie thijo Kuria bende somo koni manyaka bed ni gin te gidhi kun mane skunde gigo nitie mondo gibed maber kendo gibed kachiel kod kwe. Omiyo onge nyathi mabiro fail moko dhi skul odiochieng' ma kawuono. Kwayo maduong' makwayo ni onge bedo mar nyathi skul e bus park unless no onge gari kaka magi onge gari kani ema ginyalo bedo ka giwait gachi mondo biro tingi. To onge bedo ma nyithindo bedo skul stage kaka gijabiro to gibedo ariya branda man no wase cancel makendo wan gi youthwa makono gima timre kamano tibiro kaw ni action. Kwaseno ka samoro jo matatu moko medo nengo kata korio un kaka jo sector no amusho sector mo matatu okang' mane musir mane ni onge nyathi skul kata nengo komedi e yon moko winjore. Migori County Saol nyo waseloso mwatieko onge ng'ata ma oyiene medo nengo mana kaka one of our clerk osewacho onge medo nengo en mana kaka nyithiwa medo nengo go gine mawagi makimedo gi nengo timedo mane nyathini imedo mane nyathi nyawadu emimedo ne omiyo nengo onge momedo kata ki somo malokocha onge nengo momedi kibiro karka osewachi ni onge nengo momedi wan gi nengo one flat rate manyo watiyo go chon pod watiyo nyaka sani ok watemi ni tie nyithindo ng'eny koro omed nengo dhi malo mani waselo county ma Migori. Yes. Erokamano ahinya mano moko kuom jonyuol kaachiel kod joma nitie sekta no mar matatu bende nyaka sani koro oseyango okenge mag simane jopuonje koro chope skul e yo mowinjore ka bende koro pod wan kama to e giko modo chieng' ma kawuono be jopuonje dhi do thuolo ma chope skunde mopogore achiel kachiel koro tedi nyaka e county no ma Kisii kama bende nyawoda Crispin biro mi mathoth ka otende kod yepo no mar skul.